Mago mag tuke nyakoram gajwang sirikand kaunti ma Homa Bay oketo koke ogrimiti gi piny Austria ono mar gero kar jiwo chenro mag tuke kaunti no kata Talent and Football Academy madhi mwonyo omenda maromo milion 457. Kar jiwo chenro mag tuke go ma ibiro tim gi Akakoro Football Academy edhigere gweng' Makome Kanyamwakolo gi wode kar chung'od bura Mandhewa. Piny owacho ma Homa Bay ogolo malach ne romo ekaz 20 ka piny Austria to dhi chiwo kwan omenda duto ma idhi gergo kar tukego. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jambetre mar piny Austria pacho ka Christian Falna no keto kok gi ogrimiti no ka koro gedo mar kar jiwo chenro mag tukego ibiro chaki kor dwe mar 4 higani. Of understanding outlines a partnership that is not just for today, but a partnership that's going to be here for the next many years for development of talent, not just in Homa Bay, not just in Kenya, but to put up our premier talent academy for the entire region. Kenya is a young country, and a young country like this should look in particular at the young people, because this is the future of the country. And these young people, taken care of by Akakoro, which is, if you so wish, on hindsight, a football academy, are going to have goals in their life.